wananchi moja kwa moja. Gavana ma County ma Siaya James Orengo okwayo riwruok e paro kod ten county ma Busia piny owacho mamalo kaachiel kod riwruok mar pinje marango chenro mag aluora UNEP mar reso nam ma Kanyaboli mosebedo kod midhiero kaluwore kod koth mapek mosebedo ka chwe. Kaka Judith Omondi leronwa, ten county ma Siaya kwano lal mar rech ma ok tin 20,000 ka kaunti ma Busia oganda moko osedar e miechegi kaluwore kod oula momuomo kowuok e nam Kanyaboli. Nam ma Kanyaboli en nembe madongo manintie wang' aora machon ma bende idendo ni Oxbow Lake. E Kenya, ene ma oduong' ma oingo nembe mamoko ma oketie kidieny mar nembe ma otisi ni Oxbow Lakes. Kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Busia osebedo ka ogeno namno kaluwore kod kwan mamalo mar rech ma jolupo golie kopogore kod bedo ni okelo wele bendo e kaunti no. Kaluwore kod koth mapek ma osebedo ka chwe, nam ma Kanyaboli osebedo kod midhiero. Oula ne omuomo kendo cham mathoth ne oyue. Ji ne odar ok e kaunti ma Siaya kende to kata mano ma Busia. Gavana ma Siaya James Orengo ne otimo limbe nam ma Kanyaboli mar yango yo ma inyalo resgo midhiero malokruok mar kor lwasi osekelo kono. When there was this blockage created by the dike without regulated inlets and outlets from the lake into the swamp and vice versa, with the filling up of the swamp and the rains, the water now, when the lake was overfilled, had to find its natural cause, which resulted into a major environmental disaster in which a lot of vegetation was destroyed. Orengo koni midhiero manam Kanyaboli osemiyo giwito rech ma ok tin 20,000 gino ma ok gichano wito kendo. We have lost a lot of fish. There were cages in the lake in which more than 20,000 fish was lost. We have had fish ponds also affected, and some of the fish has died and some of them have retreated into the swamp. We cannot guarantee the survival of the fish that retreated into the swamp. Okwayo tent county ma Busia, piny owacho mamalo kaachiel kod riwruok mar pinje marango chenro mag aluora UNEP mondo riwre kanyakla mar reso nam ma Kanyaboli ma osebedo kod midhiero kaluwore kod koth mapek ma osebedo ka chwe. We're appealing out to partners and the national government that there's need to be a major mobilization of resources for the rehabilitation of the Lake Kanyaboli, and also looking at the damaged ecosystem. And therefore, we come here not only to inspect but make an assessment of what is to be done and what are going to be the costs. Judith Omondi, Ramogi TV. Gavana